Makoro one live son. Ma sama koro one ima. Lolwe TV. Yes. Najikuwa na mnajua ma Lolwe TV talent show. Ma show mari matimre each and every Wednesday 8:30. Tino each and every Sunday at 5 p.m. Koro kai talent mora. Ijo hangla. Inya kata pieme chiemo ka jano ka. Ibira bire Lolwe TV. Talent. Tija shairi maga ka shairi. Bera ni ngama winyo nungo ne. Nunga ne kan kama chonda winyo nungo na kare nungo na pukumoko. Ija no reach on my Facebook page at Victor Msafi Kenya. Katinya WhatsApp we number no mar Lolwe TV. Na maringo pin kanya. Katinya lo yudo wa to record wa inbox mar Manyala Auto Garage. Yes. Show mari is courtesy of Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage a show a kambi makende mo sponsor show ni. Yes, na mareyo Manyala Auto Garage. Era sponsor show ni na yiri ni ikata gari odi losoni. Ikata gari odi losoni. Ile dia bari bagari tikete Manyala de Loso. Manyala Auto Garage is located along Gong Road next to Toyota Kenya. Yes. Gachika nikishida mora. Go and see Manyala Auto Garage. Oko chuno ni nyakibed Nairobi kata in mana diaspora inyalo gocho ne namba ne kanyo. Ti wala sigi kuganya kaki matu. To advice. Yes. Diano. Live on stage kawuono. Neno aka chuoi kre kamera ere jajao. Exactly. Yengare sende ko. Pero jajao bila debate. Bila negoro mate. Jabaka, kwa mna duendi mate. All the money you know. Yes. We are mate. Wodri ko iwe. Ile misani ko iwe. Microphone misani onge adoreto yeye ugo maka. Pero sande kiongelera mapenzi. Ba, gwel. Jam. Ba. Wanga koro kata sakuru. Msani mo wangen iluongo ni dhako kiki. Bana iluongo no msani stage. Right on stage. Wakati mwana baka wewe kibitana na chiko itigi wangi. Baba wanato.
Meru makatona. Wewe. Wewe safi. Wan gokinyo blankare. Yes. Wacho dokata. Okay. Mosa leo yana. Ni tabela mokwongo. Bioge machiegni. Asesoda. Mosli. Mose ni kwera moga jwang. Ni Nyasaye paki gi sani makawuono. Odhiambo makawuono, katokinyi makawuono, katodichieng' makawuono wagono Nyasaye erokamano nikech osemiyowa ngima nono waonge gima wachule. Koro wagone erokamano nikech wayudre ka wangima. Ji mang'eny ogombo ni odiochieng'ni to ok ginene. Amor kodu ma iluongo ni Okinyo. Nyaralego ng'iya. Nyinga manie kitambulisho iluongo ni Beatrice Akinyi Otieno. Anyalo ong'eya kamoro ni Masumbi. Tatedo Oyugis Kanyango. Oyugis Kanyango. Kanyango. Jani ni jao mabedo. Achana mimi. Ngekwa Kiswahili matin. Wenzetu oye. Ko Okinyo. Tom ni chako kan. Wiga mane ni chako to. Antum na chako chon, stoja mathum dum. In fact, nan anyalo wacho ni nachako gini school ma an gimiluongo ni thum ni kata miel kata wer emomiyo nasomo sana. Nikech nan solo Kata miel be ing'eyo. nan dansa. To maneno kaka ichunga ya. yawa. Meru makatona. Donge sapuguru musabanda Bana Sapure. yawa gini wanyalo mielo lakini ng'e tida jatelo kamiela yoka. Jatelo kamiela yoka. Ogoni jatelo nyaka Okimia kajano kama. Miela mos. Jatelo miela mos. Koro naniga man officially no makori chaka wangala makori goto. Nan nachako kan dansa kapod an e form 2. Atimo Odongo Mayaka CD, Oma Basement, Amielne, Okinyo Flori, Uyir Simbagay, Angoy Jareta, Magujulu, Magwa Kamba, Amiel Nikeno Maria, Charlie, Amiel Mangeng. In fact, atimo CDs Mangeng. Wakamba ni mielo. Na mielo. Na logo ni nomor mako so ko na Nyasaye ongipo. Kaya pokno do. Ngene yake. Alano Okinyo pugno pogro naro kamba pogro. Nikajengelo chakre ke climax. Chakre climax se do pe. To bora ni patan, mielo bora ni patan. Koro kuseyudo patan. To kata chakre malo kodhi piny to bora nodhi patan achiel. Koro bang' miel to nadonje band mar Uma Basement nan dansa mare. Waka. Sike. Macha ni pop. Koro kana chwa nawuok kuom Uma Basement kanyo nitemo miya mic. In fact nahero wer. Koro kana awinjo ni nitiere nyako moro be mago thum ni Lady Morin tadhi abedo dansa mare to be nomiyaga microphone. Koro kana neno kanyalo chako thumbena to album na mokwongo nagolo 2007 golo album. 2007 nagolo album mar Mam na Yaye to lakini norach. Lady Morin no makolweti mang'eny. Norach. Na to mora kabikali. Lady Morin. In fact, an no inspire nikech ng'eny ohangla ng'eny ji nong'e ne en gir chuo. But kana neno kogoye to tie nyako moro be ne goye lakini mar Lady cha to ne timo yani changamoto. Nyako man. Nyanduri. Koro Okinyo. E website wan kodi gi shida. Fans ne penjo Okinyo Blankare no de kanyo. Okinyo Blankare no de kanyo. An kuma gogo ng'eye no perform kumoro yoko mae. Iluongo ni Kolenyo Market. To ne gi MC Pengale mwenyewe. Kolenyo Market ka Okinyo gocho 2 days. No pongo nyaka ndara. Koro ka biro na rido ng'embe na mielo Okinyo. Asemanyo Okinyo nyaka kawuone kayude. Okinyo ang'o matimre diere ka? What has been happened? Okay, gima osetimre iwacho ni help fast, donge? Yes. Nanochopo 2017 ne achako tuora matin. Pole. Koro ne atuora to nok ang'e gima tuoya kara nan gi pneumonia mar lungs.
Corona abedo matuo mathiedhna kana chango to 8 to daktari nong'isa no amira off at least mar 1 year mondo koyo cha owuoge denda eka duog kendo nikech kora benelet koro to 8 no nabet achaka medra 2020 kama mwanadwa chako to corona donjo Nisome in Corona China. akorinya China Anna ko corona no affect omera makata sani magigeche are. koro emomiyo nalale wang'u tu emanoketa piny in fact atura 3 years barwako ni Nyasaye erokamano kowuono ngima emomiyo nyicha duoge field last year dwe mar 10 to gimomiyo abenda sebet kapoda nyicha imanya to kiyuda pod nyocha dhi manyo funds na madala Yes. ngich dala ing'eni go Idhiyo madara mapacho. koro na manyo funds na madala masemanyo gi masechokogi koro sani achoko ma Nairobi mondo ging'ena seduogo ane field Kuro ang'o ma expect? Kichana no ke duogo, no ka ina juice cha duogo. Ang'o ma expect beleka? gimo expect an gi thumbe na moko masetimo e studio to chunya na gombo ni mondo agol achiel gi promo mondo at least ji ekong'eni okinyo oduogo koro adwa gole officially adwa release officially dwe mar 9 ka weche mag kora joserumo gin gik moserumo koro adwa release officially dwe mar 9 Ikono biro gi video ne chope. Koro chamo chungina asiduogo koro itemo tishia ne thuondi gi ni ginyakano microphone ko gitar. ok wawacho ni ginyalo kano Wacho ni biro kin. to ging'eni ya gini en tijni an ng'eno ng'iso ga ji ni thum en chuora number 1 kasto chuora madak go chuora number 2 meaning ni thum ni kae ofisa koro ofisa ka an be katema kaka da yud clients mondo ayud kaka da ket chiemo e mesa ok ni nitie kaka pod adwa na piem gi ng'ato to nang'o adwa ni mondo deliver ne jopiny mondo apuonj oganda tamor Imorwa. to nyithindo matindo gi vijende matindo gi bende yud tich giyud kaka ginyalo chiemo Okinde mana kaka wawacho ga ni kae mana wuoyo ka puoyo no thum kaliech. Koro inya wacho ni Facebook in kanye, YouTube in kanye, then ere kony ma koro jok manini kumoro ma gintie, ere kony ma gimi dok kuma nitie cha. Kuma ni pomo nwa kolenyo maget nyake ndara cha. Kanye kumwa dwarie kendo. jothuru wa joka na nyalam fans na mong'eya nyaka man diaspora nyaka man Kenya ka nyaka man dala kumoro amora an gosiepe an gi fans to en mana ni ng'ena bedo ka jakwich ahinya momiyo ginyal ng'e gima Pitia. but adier mar wach en ni bang' higni ing'eni ng'ato ka tuo kidhi e osiptal pesa nyalo rumo adier norumo ji mang'eny ok yie narumo madok piny in fact nitiere kata gik mana auso koro sani koreka chako atimo ji pur osiepena manyalo konya adier sani an need ni mondo konya nikech gik moko kaka drum set in fact nan gi ja keyboard na miluongo ni Dadi Wodo Gila notho keyboard mane an go kamano otho manoweyo keyboard na kia drum set bende jotich manawego katuo gik moko osekethre koro wach ni achako kendo manyien koro sani eka chako koro an kakokinyo gima nyalo kwayo namba na mar sim en 0724 261 563 ng'ata No kendo namba 0724 261 563 inyalo promota gi ka in gi function abubira butioni mondo ayud kaka nyalo dhi mbele ng'at ma bende chunye gombo no nyalo appreciate gi gimoro mane namba na i Facebook iluonga ni Okinyo Blackcurrant page na iluonga ni Okinyo Blackcurrant Ohangla Deva WhatsApp ayudra gi namba masomo no YouTube Okinyo Blackcurrant Erokamano watieko chenro mar Lolwe Talent Show matimre every Wednesday at 30 p.m. and I repeat this every Sunday 5:30 p.m. Anjata chenro mari Victor Msafi Kenya. Yes. Inyayude Facebook Victor Msafi Kenya, M-Pesa Victor Msafi Kenya, nyaka Bluetooth.
Koroka ina msanii mora idwa bire show. Just WhatsApp me. No, kiki WhatsApp namba naonge online. The other Facebook page Victor Msafi Kenya. The WhatsApp number wa Lolwe TV Kenya. Kata inbox Manyala Auto Garage. Manaka imsanii dwaro show. Giki dwani mondolosi ni gari. Wadwa kwero kamano ne kambi maduong maloso Nyamburko Manyala Auto Garage. Anda CEO Kevin Manyala. Wadogo kumano kwa maduong ne promoter 001 Bulldozer. Wachana nyingi mar Bulldozer. Bulldozer. Ingeni kakorom chakuru wachana Gombezi. Nogona ne iloni alilunga ni Bulldozer. Kata kiero. Sedikit kata kiero. Kikite Angkot jago nyata children kan jamiji diero miluongeni Jago Tegafana. Yes. Koro jogana na kawelo kinye stage achumani met Lolwe TV ginier marwa. Jaja wadelina. Angi sina miyel kajatelo. Imena Sasa kamano. Let's meet next Wednesday, same time, same place. Medrule no Lolwe TV. Yakido.
ngam ko do ma do pino black karen no feel lagi me ma